bor. Koro kik wachop sani waketh gima mbele. Wan gi AFCON 2017. 2027, sorry, 2027. Koro kapo ni watimo maber, wanyalo host 2027 iyo ya AFCON. To ka watime marach mana kaka nyisi ni Dr. Christian mar jo CAF wuon no niso wani my last chance momiwa, last bullet ma wan godo. Koro kaka wan jo Kenya, wang' achiel mwadong' godo ni wati kodo kendo wanen kode maber. Wanen kode maber. Kabisa. To igeni bende nitiere jomoko mosebedo ka wacho ni king'iyo Kenya en jaza stadium opong'. Kipimo gi pinje mamoko go akia but kaka jomoko wache kata pichni mabende tang'o iwacho ni stadiums ma Uganda gi Tanzania ok pong' ahinya kaka mag Kenya. Mano ok ginyambe kono matin. Ewi mano. Okay. Mano be gima nyalo wacho ni yani jo CAF kata bonego konywa one ni Kenya ohero adhula. Ok ni gibiro ni gidwa ketho. But Kenya ohero mpira. Kenya ng'eny ji ohero mpira. Nikech kata kineno game manyocha go Nyayo Stadium. Pap no pong' madiwe ni Kenya magocho kono. Koro be gisebe sama gidwa rido nwa tol koni, gibe nyaka giweyiwa giketwa ratil ni gikoni jogi ok wakosnegi ahinya lakini ok gikosnwa nego wane kaka watimo ne nikech ka wang'iyo kata kineno sasa kaka sani Kasarani tournament madhi mbele ni nitiere Puma mobedo companies mobedo sponsors go. Koro kata sponsors gin giwegi be gidwaro kuma crowd nitie. Iwinjo ma Kenya ni godo. We are very proud of it ni Kenya tema ng'owa nigi that crowd. Koro gimanyalo neno ni gibe koni gikonywa lakini jo Kenya wabe wadimbre. Ng'ato otim kare. Girit chike gi kaka chike rito wabende kaka jo Kenya wabende wang'ini warito gik midwaro chike midwaro. Aya wachni mogik to sami chiwo wachni mogik no ero sama koro walore in kocha mako jolo